duto timore japiny to nikan wedo dakika adek kende kato tieko tielo mokwongo mondo dhi yweyo Tom Nduku aluongi mondo mi idonje twak nitie gik mathoth bende ma Fred Outa bende openji ni wuon angi thuolo mar duokogi kaachiel koda ka paro mowuok kuom jotelo e kaunti ma Kisumu. Ponono ni biro mar UDA counties wa ma Kaluo okelo liet ne duond bura mosebedo kata komake kaka ODM to oganda ochom nade ka koro gikore kacha ni kata yiero gi formations mopogore opogore higa ma 2027. Wan onge liet ma biro president ohinyowago kata mondo ogerwago. Wan ema nwachiwo thuolo. An ang'eyo nikech some of us nitie ang'eyo kaka jakom be ne consult. Longa. Jakom sani ok nyal bedo ndwa dwanyre ng'ato kabiro. Jogi mabiro mi gibiro miyo Ruto problem ilimbe mabiro mbele. The way ma giwuoyeni. Iwinja. Kech ka koro watolia mondo wendo donj, mondo wendo bi, mondo wendo dogi. To ineno ka koro gichako go korgi. To wabende yeno wanyalo wacho na ka en mago kor to kara koro kila ng'ato be dalagi. Ing'e na diera ber. Koro gima da puonju ing'e ni awacho ni gino nikech ing'e na anwang'o ni kara in kara ne konego yieri nikech ni wami opportunity to kara ne kilani what gimo opportunity man wami kaini bunge isab nyaka senate anyochi dwa bedo governor kara mami momiyo nota mi do governor nikech the way you are reasoning okapan mane kako gando nego reason ing'e ni joluo mane nobedo manotiyo go Mboya gi Jaramogi kata dala yotieno yo no chaki nyaka school en yeno kinya chaki kata anything in the manner of reasoning tinyeni jotelo machon iranga ndandho gi how they serve gik ma jopiny oneno kuom gi ne gi mochalo kaka juogi iwinja kirango kata na ministers motiyo gumoi kaka Dalmaso Tieno gini okikia mayo gini mana gen psychophant to na gen psychophant to this level makora neno makora psychophant ma is beyond tingeyo gima mi adwa na wach ne psychophant ing'en manga manyosa mapati ma ODM manyogere nyako chopo kama chopeno owok mana out nikech en annoyed to dwaro space to president nikech gamo gimora mora sani piny luo nyalo nwang'o gi tana kwayo unu go siasa masoba kiko go siasa ka chal mabiro Ruto nyalo change anything on us kana Ruto nyalo suppress oganda ma luo bwalo wego thuon no Ruto convince wa mana gitimne gitije to gimwadwara ahinya en corruption nikech ing'eni in kaka nini ni jakomo nego miya thuolo mondo wanoni kaka nitiyo gi CDF during your time kan wakosie moki make a mistake nikech koro idichnwa gik mang'eny ma Ruto kelo to ito nitiyo monego siem nagan kacha na agero mana atimo to onge the only thing ma en go en odar thuru gi kabonyo kama koth chwe to dakede kaka motoka to biro nyiewo lo idondara opportunity ma jopiny manonego kony go jopiny oweyo en obiro daka maber the next thing motimo en join sirikal gugonduri yie kuno nukoro an gini otim kama wano kwatamore gimotemo ng'isa ka kupono president health ninjo kodonje nyojo dhite mankuno he was not invited ka en gima norengi monego ger I agree orengo kan onego ger orengi is a systematic person ong'eyo kata manyo nego winjre but nyegi so luodhere nigi ne magitimo that is to their own mesh kikaw musiki kiti wi tingiwo an gima wacho ni president nugu very able people in government owe jo siasa bilage ne guide kodwa biro thurwa to en go jowa mani sirkal en gi DC jo mosomo en gi regional commissioner en gi jo intelligence let them inform him gimatimre gwenge ka gi gik mabiro makobiro to nyalo kata siemo wang'o Outa onyalo siemo kata wang' gavana iwinja nikech en president ma piny onyalo siemo kata wang' gavana machielo ni in kari kan wanga corruption nge ka gima nye president owacho ni odwan mondo okel privatization ni kambi mag niang' tiwinjo ka penji gimoro jowagi osebedo ka chulo taxes ere kaka na waend kai owacho ni jogo ibro non mondo twegi fine itwegi karang'o kikapok ous gik wagi wakuong wang'en tang' matimore to information emwan go e mag niang' gi nikech masinde mwatiyo go ajawacho wach moro ka clevers niang' ok nyal wuok Brazil bubi Kenya ka ti use the same price maniang' miloso Kenya ka miloso Muhoroni to gidonjo supermarket machal to nengo gine
chiegni noromo ngeche ni kara japure ma wangi gini koro gik mone ogi konywa ka gi joma riek to en nono to japur nyalo dongo nango iwinja in this whole process to kuso kambewa iwinja gima otemo keto ma aneno kodich ga nyane sijui no iluonge na vugu akia nango ugu nyen mano dhuluma tek moinga but adwa na wach ne niya sasa ya manitie projection wan diere waka samane wa wok no gine ginya luok dongo Outa ninti it was not there kech no luor to sisi moko no luor nikech no onge classification minya identify ego wan ga classification at that time in one student kamitero wa onge because we can speak our mind en seche moko no onge authority no nyom miando podonjo boiro ticket ma ODM umine no kuwuoyo ka to wan ga process minyalo identify gon tom ne i college makama gigi notimore kama ako chopo kama bugi fomo kama bugi gore mondo pinyi ne bedi iwinja mano ok nyal end up nukoro o classify nu joluogi joma jodhao nyoro kanye wadwa dhao nyadi gidonjo we don't want that we are past that wan gi mwatemo wacho sani kidwa tim gimoro to time yo moriere mak paro no kanyange na maduogo